ewi ng'anyo ni ka nitiere kweth adek jong'anyo obila kod jogo mano donjo e ng'anyo miwacho ni ne gin jong'anyo mane rakore kod obila kod jogo mano ting'o ludhe gi boka mane wuotho go chuny boma ma Nairobi kuom parogo osedo ng'ama nitiere kar ka wacho ni ero jite osedagi Sakaja ndikote mara wacho ni oyo anakia jogi wacho ni gin hired goons ka Sakaja wuono ndiko gin hired goons to jopiny moko wacho ni ero Sakaja mo hayagi police bose biro wacho ni awano kwa protect ng'ato kare ng'ama nitiere mix ne diere kae osedo Cleo onge ng'anyo manyalo timore ma ok opangi ng'anyo te kaka jalno ma osebedo at the heart of pango ng'anyo moko e kinde moko machon kata mosebete buche kamipange ng'anyo onge ng'anyo madhi mbele ma ok pangi omiyo kaka penjo kendo penjo mipenjo en penjo maler adier dware ni mondo wang'e ni jogi mapango gi gin ng'ano gini machop kama koro gavana loso to tamre to king'iyo kaka ji loso kata mana e mbui kata social media to nying gavana ma Nairobi iluongo e yo ma ok ni kare police jatend police be ose loso kendo kata nyoro be no dhi mbele gi loso mowacho ni gin to ok ne gipango be gikia jogo mano pango jok mane nitiere e ng'anyo ni jang'anyo madhi ng'anyo mondo keth gik moko kata mar mondo go ng'ato ng'ano manindo ore to berne en ni wantiere gi chike kendo wan gi migepe mopogore opogore mag sirikal madware ni mondo konywa mondo wang'e ni to ang'ono momiyo jo Kenya penjore penjo mang'eny kabisa to duoko to onge to wang'e ni duoko gi nyalo bedo ma onge nikech nitiere gaps kata thoth chopo e yore makare mag chike. For example, wantiere gi institution milongo ni IPOA. Ang'ono momiyo Independent Policing Oversight Authority ok nyal bedo gi thuolo makare mar mondo nyiswa ni wantiere gi cases maromo kama police mosebedo accused gin machalo kamagi to cases ma wantiere gi wasetieko ma namba machalo kama to moko bende nitiere ma ok dhi mbele nikech magi ema miyo ja Kenya madwa ni mondo ong'any e yo maratiro gochunye nikech owacho ni tang'ono momiyo wan gi katiba moripo bed ni rita to rit nyaka jogo moripo bed ni rito chik to gi institutions gite migepe gi ok titije gi ok nyal bedo e yo makare ka Kenya kae pile pile ng'anyo timore ji mako itweyo gi cases dhi mbele to kwane ka kitieko gi sani kama wantiere ni gima mheshimiwa gavana Sakaja osiepo ripo bed ni nyisowa en ni wan gi rameny mopogore opogore mag CCTV to CCTV gi omako Kevin Osido koturo duka mar ng'ane to owuok kokawo gima chalo kama magi ok wane katimore e yo makare mar mondo o protect kata mar mondo rit jogo madwa ni mondo ging'any e yo makare e yo mamuolo kaka Gado osewacho king'iyo jogo mang'anyo gibiro mana gi lwetgi lilo ting'o mana simu samoro ting'o mana pi mask moro ting'o samoro ting'o mask nikech effect mag tear gas aeto ting'o bendera mar Kenya kata an ka chief marachar to wacho ni wang'anyo e yo makare kendo waonge gi wach ng'ato to samatin tudo ka jok moko rowere moko to idho motorbike kana wuoro kabisa ni karatinde wanyalo nyaka ng'anyo gi motorbike mogoe mafuta to gima wasebedo ka watimo Cleo en ni wan gi institutions mopogore masani engage nyaka gi the diplomatic community to wanyiso gi ni ahead of 2027 general elections yiero mabiro ni gi history mar Kenya ka ok wadonjo e gik matimore sani gi nikech magi gin bunde mag dhao mag podigoyonwa nitiere kaka we are being whipped in readiness towards this omiyo action dware ni mondo kaw to action mokaw gi mondo nyis jo Kenya ni OCS kata OCPD kata ng'ata manendo bedo suspected osekawe osemake nitiere chik madhi mbele gi ratiro ne jogo momak gi CCTV be onyiswa gin ng'ane gini chik mosekaw en chik machalo kama mar mondo wane ka chik no tiyo to ka wamiyo chik thuolo mar mondo ti to nitiere gimiluongo ni deterrence kata preventive measure ka nitiere ng'at madwa ni mondo dhi oketh ng'anyo to nikech koro chik osewuotho ewi ng'at mano ketho ng'anyo kata manendo turo duk ng'ato kata mokwalo gimoro motwe in a way manyalo buogo chuny ng'ato to wabro neno ka police tiyo tich moripo bed no ti e yo makare
jo ng'anyo bende tiyo gi ng'anyo e yo makare ma ok gikwal gir ng'ato, ok giketh gir ng'ato, to mana nikech wadhi luwo chik kendo chikno tiyo tich moripo bedni otiyo. To impunity ma waneno e weche mag ng'anyo, weche mag kaka sirikal tiyo gi particularly the police service, ok apar ni biro konyowa e bedo gi trust and confidence e chike mantiere.